maro ya. Eh. Kuri manyango ndio kawa na. Ah, sasa maro ya. Eh. Maro. Manyango ni. Wewe wake mo. Hmm? Wewe ni piny maswali ni. Kuna chama ng'eny. Koro jawanya tinde reduce chiemo. Ok gicham mang'eny. Jawanya mo ne ka ma jawanya chiemo. Eh. Dwani anako obro reduce chiemo ja. Ah ah. Obro duoki piny ni sani. Ebo ng'e ni kech nitie. Cha chama tin kato kede kato tede maduong' kama. Nyinga. Dong nanyisi, dong nanyisi. Ah, ochiegni sabiro chiegni chopo. Eh. Ka. Doji. Doji, chopo ka. Eh, siepna. Kaw kom, kaw kom. Karibu kom. Kaw kom. Ing'eni bende bet ne ber. Karibu wan ema saka wachiemo. Chiem. Eh, ka, mara kaw pi logi. Ah, ah, lweta ler, lweta ler. Ya, ing'eni ya, do ya puodho koni. Ah, ah, ok ya puodho, lweta ler. Eh, lweta ler. Mara ing'eni ya. Ing'eni chiemo ni to. Lakini chiemo ni ok dang chiemo kama. Eh, ano mera. Eh, loki jedo chiemo ni. Loki jedo chiemo ni. Chiemo na weni guogi ne sitieko ka bwana dhi chiek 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 keni. Ka dhi chiek keni bwana. Kuoni koro ba koro. Kata mo yawa. Yawa. Apidho guogi guogi duke. Chiemo chiek guogi. Kuoni kana kumodo ka jowadwa. Bana ti ah, bana mtaki chamo ke. Eh. Mana imana chi bwana. Ma yo awen jawanya no sirume gweng. Jawanya pun tie gwenge ka. Magiroma. Mara dwani wadhi e kanisa. Penji. Nini wabe nwada magudu karibu. Wada wuok wadhi e kanisa koni. Sa koro dhi marach. Kanisa wadhi udini kono. Eh, kuna chiemo nitie, kuna chiemo. Ah, wadhi. Mati wachiemo ng'achi wacha sakasa. Kanisa ok wadhi chiemo dhi lemo bwana. Eh, lemo dong nyaka chiemo bende. Eh. Yawa. Apenji bati. Kata nyayo sa ewi chwe jomoko yawa. Nyaki suka ugika. Lemo. Na Machiemo bana. Adhi yudo somo ma kawuono e buk mar Marikus mane Nyasaye noore mondo ondiki e chapter 1 verse 2 nyaka 3 ma wiye malo ondik ni siem mimiyo jawanya. Owacho kama, jawanya, in ibed kiwanyo nyaka chieng' moro mi otiko mar wanyo. Hallelujah. Kendo kata mana kor lawi bende ne ndik ni jawanya. Adier, kata lo minyono bende ne ndik ni jawanya emokalo. Nikech kata mana chiemo molosi ne welo kendgi, in bende nicham. Omiyo wayalo ni kawuono mondo Nyasaye owari. Haleluya. Oh, kawuono wayudo ndiko e buk mar Marikus mawacho maber ni jawanya en mi otiko mar wanyo. Haleluya. Opak kuon. Opak kuon. Yiego. He, wadhi yudo wer mokwongo. Wadhi yudo wer e buk mar kawuono kapok wadhi mabor. Wayud ndiko e buk mar Marikus namba 4. Wadhi yudo wer mawer maber kabisa. Ya. Jawanya ema tilone, sama tedo chiemo gi nyanya koko donjo.